reject kiki amend nyiso ni tamri chutho to ok ni itemo loso kuonde moko katiwe kaka entie nyiso ni to kaluwore gi chike ponono ni be rejected kata ogole chuth ang'o matimore next ang'o ujue ni wabedo gino ne timore iloso paro machielo mar chik mar omenda tilose nang'o tilose kuom thuolo marom nade okil koro ka obedo rejected kata kodhi ne rais to otamre keto koke nyiso ni onge gi finance bill 2024 manyiso ni matiyo ema bro dhi mbele koro nyaka serikal kendo olos moro manyien mondo gikendo the same process gikete serikal bunge jo Kenya no bro mnasome to bro ng'eyo ka gimokele manyien en nyamin manwago pincha onya bedo watne tipodi mnago e piny but koro serikal to nyaka pod dhi mbele gi choko osuru gi the current act manobedo pass in 2023 ti paro ka 2023 be jo Kenya be nogo koko ma jo koko malich to nobedo pass kora paro serikal ng'eng'e jo Kenya go koko lakini gineno ang'ni onge leader mawuok oko kijende gi owuok te era na rais odhiromo gi vijendego nang'o rom gi ng'a pok giromo to odhiromo gi ng'a to vijende gi onge gi their leader giwuok gi teka man be gi ana winjo ka giwacho ni ng'ama odhiromo gi president man is not their leader gin leaderless that tribal mo ni mako Boniface Mwangi gi Khalid mimi mako gitemo paro ng'ama nyabedo jatendgi gima neno serikal obuok gi wachni gikia ni organization mar nyithindo gi owuok nade so apane gi patch gi paro nitiere ng'ama organize gi kore mimiyo gi mako joma bet ka dhogi ng'eny kaloso mang'eny joma bet dito margi nito ng'iswa nikech imako gi tigolo gi mangiso ni gitemo dwaro information nito idadho gi to gino wuok kure to ng'ama lidu to gibro yudo nikech gini owuok ka dijite ok dwar gini era ni wacho ni Gen Z saido ngi isewinjo ni kata parents gi be kiny dhi street ne giwacho ni ok gidhi we nyithindgi kende ok gidhi we nyithindgi kende na winjo kata ka jomoko wacho ni ero sechak ne gi nyithindgi parents be bro work to protect the kids on the street kanisa bo wuok koro jomage ma support bill ni gin mana the 204 MPs kende miwinjo ka dho gintie jo Kenya mora sectors all sectors ok dwar bill ni madhi keto serikal kama chal nade awinjo kiwacho ni pono ni paro mar chik mar omenda ni ogolo ko chuth ndiko manyien to ndiko manyien nyiso ni kata budget manosomcha nyaka dhi range kendo nikech no kuot matin to nyiso ni kata osuru mede moko kuom mwandu imedo mondo mi otem konyo nyalo dwaro mar budget manosesomcha dhichuno jogi doke gimito otesi ni drawing board gidhi duogo nyaka gilos wach budget koso nyalo bedo nang'o ponono ne owite oko leader gima nyaka ing'e ni the biggest problem ma serikal nitiere go kata ma jo Kenya nitiere go en gimiluongo ni gowi serikal mar Kenya kokawo siling 100 kuomi out of that 100 70 dhi oko chulo gowi kata ke odi kiyudo siling 10,000 to 7,000 dhi ga oko ni dhi chulo gowi donge 3,000 to pok ichulo jotich mane ot pok itero nyathi skul pok itimo gimoro kata pok ichiemo mano nyiso ni podi nigi hole moro ka to kaka mondo iket hole ni mondo pong idok ne mana jopiny e gima timre serikal odhi loan nitie debt maduong to loan ne be king'iyo gima konywago be onge nikech katibo kidhi oko manyo loan no is only for development it can never be for recurrent development ni ani adhi America to thuro moyoma masala adhi kunyo pi kora adhi kwayo pesa America kawacho ni adhi kunyo pi oyoma adhi kunyo pi asembo at the end of that financial year onego bedwa neno pigno kanye kokunye nego be nentie to gigo timrega koro ng'ato bende siemo kae ni ka ging'iyo higa magisebedo ofis onge giminya siemo ni ma
to gisetimo. Aneno ka achiel kuom janeno wacho kama. Onge gima gisetimo. Koro emomiyo ineno ka wach gowini omakogi. Koro nyaka giduog ne jopiny. Giwacho ni koro fuel levy mano waketo 8% cha. Koro dhi 16%. To 8% ni be jo Kenya ok na nyala afford. To be ka gineno ka rais wuotho, to rais orwako mana sa mar milion 30. To giwandani to ang'o madhi mbele kae? Sani koro school fees ong'aw malo. Sani be onge ng'ama dhi afford shift magiwachogi mar NHIF modonje shift ni. Nikech be gine remittances meke obedo malo. Koro to the salary ma jo Kenya to donga kaka intiere cha. En ok osud malo. In fact, naneno kawuono Kenya Gazette ma obedo published kawuono. As of today, kawuono 135 companies bedo dissolved. 135 companies. Nyiso ni onge tich madhi mbele. Msara prodong kamacha to ngima to dhi malo. Kore mane gima